Kamoro amora ma intiere sama chalo kama, machiegni ahinya, mae en chenro mar duond joluo, kama joluo lose, joluo pime wach, joluo ng'adre rieko. Ma bende mwagoye aput marwa ma kapo ni nitiere gimoro kama dwa mondo mi wakuodh, wakuodho kaka joka nyang'ato to wabedo ni wakonyre godo. Chenro ni en chenro mabiro ni achiel kachiel koa e TV mari mar LTN. Inyalo tudri kodwa mana e yorewago eko mag tudruok. Facebook page marwa en Lolwe TV. Twitter handle en at Lolwe TV. Kok mano tudri kodwa mana e hashtag mani kanyo endo ma en duond Luo. Abedoga gi welo kaendi kinde ka kinde. An bende kawuono gi wendo machielo ma bende aluongo otimonwa limbe kaendi ma mondo mi watwag kode e weche gi eki mag joluo. Ing'e ni weche mag joluo ng'eny. To maendi ok en wendo ahinya, ong'ama ji ong'eyo. Kata kamano ber mondo amiye thuolo ofulnwa ni to en ng'a, to oa e kaunti mane, kae koro wachak twak gi kanyo endo kaka wuod oganda. Erokamano ahinya jaduong' Nick Okello ne odhiambo masani wamoso jokanyanam duto duto tere kama gintiere ni machiegni uru e budho ma kawuono. Aknga moso jo Suba duto te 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 ni kama gintiere kama giwinja sani odhiambo ma kawuono ni machiegni uru e budho. Kaachiel kod wuono ma iluongo ni Richard Gor kama entiere aneno sani oneno kabisa kama entiere. Mano jaduong' maduong' ahinya. Arwaki e budho jaduong' ni machiegni e budho. Bed kodwa achiel. Ero kamano kamoro amora Kenya mzima kod osiepena mantiere Amerka. Calvins kama intiere, arwaki e budho modhiambo ma kawuono. Ero ahinya. Nyaka osiepena ma Zanzibar duto te arwaku e budho. Mantiere pinje mag mag libamba Amerika kucha te. Nyaka dhialgi nikech ah, gini erokamano ahinya gi nyinga iluongo ni Arao Simba. Mano ema ji ong'eyago ahinya. Nyakwar Arao Simba. Nyakwar Arao Simba. Yes, awuod Suba. Iwuod Suba ma kanye? Awuod Suba ma Gwasi. Gwasi Magunga. Oh, ya Magunga. Erokamano wuod Suba. Iwinjo ka opakre mang'eny kabisa. Ing'e ni jogi jo Suba gi ohero pakruok. To gima wang'eyo gi jo Suba en gimoro achiel ni jo Suba gin joma bende gitiyo matek ahinya. Gin joma jo bidii. Mano to gima ang'eyo gi oganda ma Suba mantie Nyanza. Koro wan gi twak kawuono. Twak mwadwa lose kawuono ni endi en twak ma an gi Arao ka. Arao Simba ni en jathieth ma yedhe mag nyaluo to othietho e yo makende ma en owuon ema onyalo nono mondo mi ong'e. Arao adwaro ni mondo kawuono iwach ane wach moro. Gimomiyo aluongi kaendi maduong' en ni weche timre mang'eny. Ibawo gik mang'eny ahinya. Dr. Kiang'ano kutoka Zanzibar bende idhiga nyaka yo Tanzania kucha. Erokamano ahinya. Kuonde machal ni ema jo ema ema jothieth kia ni aya kia ni timre nade. Erokamano To ahinya. kapok idwoko penjona, iparo ni gik mang'eny ma ji nenogi, ka iyudo ka ng'ato obawo nyinge, ng'ato obawo nyinge kamoro ni othiedho nyaka, sani tinde githiedho nyaka kisran. Kisran, ithiedho nyaka kisran in be. Kisran be en tuo. Jomoko nitie mathiedho nyaka, ni nitie moko mathiedho nyaka promotion e tich. Ni koro ng'ane ok nyal ga mi promotion, koro sani endi, koro itimruok nade? Ni dwaro mondo omede promotion. Command gigo, gigo gin adier koso nitie gik machal kamago mithiedho? Adwa duoki koro. Duok ane moching nikech jo jowa lal e weche mang'eny kama ji ok ong'eyo. Eh, jomoko bende nitie ma sani ithiedho nyaka nyaka fuwo. Ni nyathi nyathi kofuwo e klas kar mondo mi odhi opuonje otere tuition titere ni ati ati mtoto akiwa mjinga. Ati mtu akipotea, mtu akipotea be en tuo. Ni ng'ama olal ni ithiedho mondo mi oduogi. Kamano ahinya. En ang'o matimre ga kae? Gima timore kachako gi wach mar daktari kutoka wapi, daktari kutoka wapi, ing'e ni thothgi onge nondgi. Mano mokwongo. Mokwongo ni penjo to ang'o ma dwapakora mang'eny ahinya. An wisa, an iluongo ni nyakwar Wisara, an gi nonda, an gi gweng' ma, ma, ma wuokie, ma kata kopore ni ibiro manya, tibiro manya from gweng'wa. En Suba. Ok ni daktari from Kitui. E, Zanzibar kadhi to adhi nadhi thiedho ng'ato, ema tera ta Zanzibar. Iwinja? E, Kitui kadhi adhi nadhi thiedho ng'ato kang'owa? Kitui. Koro miyo nitiere gik momiyo awuotho kadhi koni gi koni koni gi koni koni gi koni. To samoro ng'ato en jasuba, samoro ng'ato en ja, ja, ja kata mana Kisumu County, to duogo ndiko ni, ni oja ginene, oja, oja Murang'a. Iwinja? Koro miyo gichanga, girwinyo, girwinyo ang'owa, girwinyo ji. Ni penja penjo mar ni, ni samoro ka ng'ato ofuwo e klas, ere kinyalo thiedh gini. Kaka inyalo thiedh gini nitiere. Ing'e ni jaduong' Nick Okello kopore ni ni babau ne chief to juogi mar juogi ni nyaka otim ang'owa nyaka oduog olure motim ang'o oduog oduog e dalani. To samoro nitie fuwo moro ma samoro ng'ato nyalo inyalo orne ng'ato nitie kaka ioro gigi. Wan jaluo wan gi kitwa gi timbewa gi gik mwatimo. Nitie kaka fuwo minyalo orne aora ng'ato ma samoro nyathi nyoriek arieka to samoro gino oa e lwet ng'ato ma koro nyathini ok otim maber kata e klas gik moko koro ok osom. To samoro in, in kaka no sani wan e odhiambo ma kawuono wan kani. Ka gi kiny chunyi onjawni mana gi tich. Gik bilagi mage matimo ang'owa, mage maloso ma line koro timo ang'owa, dhi adhiya maber. Ni samoro ng'ato okawo pesa, pesa ok mok e lweti. Kinwang'o pesa ni pap, in mana kisran koni gi koni, mara hivi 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 hivi. Mago a matimo ang'owa, an ema aloso. To koro gik miwacho ga ni ioro ne ji gi. Da, kinyalo or fuwo, do inyalo or nyaka rieko. Kamano. Rieko owuon bende nitie kaka ilose. Iwinja? Nitie ng'ato ok nyal hono ni rieko. Rieko. Nitie kaka iloso nyota mar ng'ato. Iwinja? Nyota mar ng'ato en rieko mar ng'ato. Nitie kaka idhi iloso nyota mar ng'ato. Wan owuon wa jothieth wang'e kaka waloso ang'owa, iloso nyota mari. Koro nyota mari cha gimoro amora ma itimo nyaka rit ka en gima timo ang'owa, obedo maber. Koro we aneno mondo apenjie. Kinde moko naluongi kae mowacho ni nitie kaka iloso ga dala, iloso ohala, itimo gigi te. Gigi kama ilosogie, dak utim ga gigi eki kuonde moko ma open ma ng'ato biro wacho ni "Eh, ng'ane ng'ane cha koro loso ne ng'ane dala. Ang'o momiyo en mana gima itimo mana apiny piny ma ng'ato ok ne kata ni dala nolose kanye. Gik mopidhi be wakia ni opidho ang'o. Ang'o momiyo gik mutimo gi ok nen ga monyenyore? Koso in nikech an pok aneno jathieth mawacho niya, en othietho ga ji bro dhi sama chalo kamaendi mondik nyaka report niya nathiedho ng'ane kama nikech kidhi ei daktari ondiko ni report progress report mari ibiro sama chalo kama idonjo ka in gi kilo 5 to in gi kilo 10 nitie gima matimre ga un maru ni en mani othiedho tetni ni ng'ato ng'ato thiedho ng'ama gawo wadgi to onge report e wi gino onge gimoro amora just tell me ere ere kaka in iparo ni gima itimo opogore gi jogi nikech nitiere waganga in in mganga An a jathieth. E pogruok mane mantie? An a jathieth mathiedho joma otimnegi maricho machalo kaka samoro joma oornegi kisrende ka. Koro an a jathieth matimo ang'owa? Mathiedhogi mondo mi ng'acha mbelene obed ang'owa? Mbelene obed maber. Makoro ko makoro kosedhirna gi marach. Eh, koro an athiedhogi agolo gicha oko e mbeleni. Koro yoreni dhi maber. To koro ng'ato ng'e nade ni nodhirne gimoro? Koro ing'e ni nipenja chien kacha ni ang'o miyo ok wadwa timo gigi e ler. Owuon thieth wathieth e ler ok wathieth e mudho. Eh, kaka an owuon athieth e ler emomiyo an gi nonda. De aonge nonda, bede koro kata mana ka ok atimo ang'owa. Kata mana joma asethiedho, kata mana gacha mane aweyo oko kacha cha mane aringo godo cha ni, ing'e ni ng'ama ne athiedho mane otimo ang'owa, ema nong'iyo. Nikech gima ber mana timone emomiyo notimo ang'owa, nomiya gari mane aringo godo cha. Iwinja? Koro omiyo an an gi nonda ma kopore ni sani ni ichako nona tibo yudo ni an awuok Suba. Awuok Suba Gwasi e area moro ni Kibura. Maber apani jogo be koro timo ang'owa? Nena sani. Nitiere gik moko ma kopo ni idwa thiedho ng'ato to ok ibi lando e kor gweng' niya niya ama nyathi ng'ane nyoro fuwo ama nya thiedh motimo ang'owa. Ooyo thieth ok tim ang'owa ok landi. Iwinja? Ng'at mithiedho cha ema dhi landi ne ng'at mang'owa ne ng'at machielo. In koro ka ng'ama jathieth ok onego bed ni isiko ilando to kara daktari kutoka Zanzibar kutoka Pemba gi donge ilendo? Eh, emomiyo gionge emomiyo gionge nondegi. Kichako ni manye ok ibiro nonde. Eh, ok gi onego bed ni ng'ato thiedho ng'ato kaeto ng'at mothiedho cha chako timo ang'owa dhi kelo ng'at machielo. Penjo machielo ma bende anyalo dwaro mondo apenji e wachni. Ang'o miyo e Luo Nyanza kae pok aneno ka oket ga ni an athiedho gima kama an ajuoga mathiedho gima ok gilandre. To joma landre gi ni en oa Pemba. En oa kia okia Zanzibar, oa kia kure. Ang'o miyo e Nyanza wa ka to pok aneno kulandru? Eh, ing'e ni gimomiyo wan ok walandre sana sana wa Nyanza wa ka jaluo kech kae kama bilo maber ne nitiere. Kaka koro wadok chien maber kabisa. Kae kama bilo wuon wuon ne nitiere. Ma be pod nitie nyaka ang'owa nyaka kawuono. Koro ing'e niya, kweru maber en ing'e ni ji ong'eye. Onge kaka otimo ang'owa, koro onge tiende lando ang'owa, onego bed ni ng'acha miyo mani thiedho cha ema dhi timo ang'owa, ema dhi landi. To e seche ma koro iwacho mani, iwacho wach bilo, kanyo mabe adwa ga nabi kanyo. Tijni utiye gi in jabilo kose in jathieth? An ajathieth. To jabilo en ng'ama nadi? Jabilo wan ing'e ni thieth ka wan gi department mang'eny. Wan gi jathieth, wan gi jabilo, wan gi janawi. Janawi en ng'ama siko nego ji. Iwinja? To jabilo en ng'ama timo ang'owa? En ng'ama thiedho ji. Koro an owuon an athietho. An ok aneg ng'ato. An athiedho joma otimnegi maricho ema atimo ang'owa? Ema athiedho. Ng'ama mbele ni odinore, madwa ni obed gi mwandu, taloso ne nyota ne cha, to nyota ne mare cha timo ang'owa? Chung' kae to kata kopo ni kata kopo ni oloso gire moro kata mana puothi moro, to puodho cha timo ang'owa? Bedo gi nyak. Koro nyak bedo e lwet ng'at ng'at cha. Iwinjo? Nyota mar ng'ato cha miloso, to koselos nyota ni cha, to gimoro amora mitimo, kata obed mana pith mar chiaye, to pith mana luwo mana mbele ni kamano. Awinjo gigi to akia ni ubende ukonya winjogi nikech eh, gin githiedho gigi te. Gima funny ni un uthiedho gini te. Ma kata kata ka nyuol otamre uthiedho. Eh, wach Kotim ne ng'ato marach ithiedho. Un uthiedho gimoro amora. Ing'e gimoro kapok chako thiedho ng'ato, kuong ing'e ni to gino owuok kama chal nade. Ok isik ilando alanda niya, ni ma thiedho ma thiedho. Ni nitie kata moko ma bende ok dawach ni anyalo thiedho te. Eh, mano adwaro ni mondo mi anyis nyakwara Ramogi Ajwang' mawinja sani. Nitie moko timo ang'owa, ma ok be dathiedh te. Iwinja? Ng'ama thiedho te en Nyasaye. To jo kanisa gi be utiyogo? Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Gima duong' maloyo gimoro amora kapok wagoyo en wach mar Nyasaye. Tino gik kwaseketo mbele to Nyasaye timo ang'owa? Nyasaye tele. Jo kanisa watiyogo kaka watiyo kod chalo kama. Samoro nyoro kanisa ni in gi in gi nyota maber kabisa tino kaka ma kanisa ni no nyo ji ok tim ang'owa? Ji ok pong'ie. Iwinja? Ok ni rach, iloso alosa mana nyota ni cha. Koro kopo ichung' e altar kacha to in gi mbi moro ma mbi moro ma kopo ni isomo muma to ng'ato winjo ni itimo ang'owa? Ni isomo muma no. Iwinja? Yeah. Mbi moro mana kopo idonjo kama iyiengo piny. Koro koro Reverend XYZ Yeah. obiro ir nyakwar Arao Simba. Yeah. Momiyo oteko koro osomo osomo godo muma ji winje. Mano onge lemo kanyo. Gini nitiere. Onge lemo. Mano ng'ama mano koro ng'ani en koro jo kata joma koro olemo ne donge jogi olalo te. Nikech iwacho ni muma muma ler niya. Kiluwo wach Nyasaye, luw wach Nyasaye didi dichiel. Nikech kaka ibare dhi ir nyakwar Arao dhi miyi gik mag piny madhi tami yalo ne ji muma maber. Koro in kiwacho ni mondo pastor obi iri mondo mi miye oteku mar somo gine. Mago mago gin pastors moko adier. Oyo pastor ni ok ni omiye bilo. Nyota che mwaloso nyota ne cha nikech ing'e kata wambe nyota ne cha ma kwase waloso to kochung' e mbele kacha nikech ng'ama ng'ama oyalo ne cha be ng'acha be nigi nyota mar mabe kolosi to be nyama loso gima chie gima chielo. Roho romo, roho no romo, roho no miye nyota miwacho go te. Roho no bro miyo oyalo, roho no bro konye gimoro. To roho donge ne juogi. Eh, roho no ngene en e juogi kuom jo-Kristo. Bas en spirit maber mino mino nobiro mino nobiro no wan jothieth cha. Ema watimo ang'o? Ema watiyo godo kae to wamiyo ng'at cha ng'ato timo ang'o? Ng'at bere bere gibiro maber. Kanisa be ulande gigi koro. Gini ma gik moro chakore kane kane piny pok nobete. Omiyo pod gibiro bete nyaka chieng'. Omiyo in kata ka pastor biro iri ibiro mamiye bilo. Kata mana piny mar Zanzibar kocha macha antiere. Jok minya romogo mang'eny sana. Pastors. Koro koro ing'e ni igo chuny ji ka nikech ji joma dhi lemo gadiera wacho ni kara pastors mwana go gi. Pastors bro bro chwanyre kodi weri gi pastors oti tijgi. Nikech nitie sama koro giyalo to un ma gigou ni jobilo gi jo gi jothieth. Koro an be adwa nanyis pastors mawinja niya, an be ing'e ni alemo. An be ok ok ni ni ajathieth mok lem. An be alemo. Ilemo e kanisa mane nyakwara? An alemo e kanisa ma ng'e ni an gigi nawacho ayanga awacho cha ayanga. An aja SDA. An aja SDA. Ing'e ni an aja dwen. Eh, an aja dwen kendo madhi e kanisa. Kendo kendo idhiga milem to kendo ya kendo athiedho ji. Ing'e niya, kidwaro joma dhi chamo ngima mochwere e polo malo to gin nyakwar Rawo gini machalo kodwa. Into ng'ano nyisi ni dhi cha ni ni biro chamo ngima mochwere e polo malo to igajo pastors ka endi gi weche mok ni ka. Joma dhi chamo ngima mochwere gin wan nikech wan ema wathiedho ang'owa, wan ema wathiedho dhano, dhano yudo chang. Ma koro koro mo chieng' sabato to in be idhi mana lemo kaka jomoko dhi lemo. Adhi lemo maber kabisa. Sadaka mari be ichiwo mana maber. Gimoro amora matimore e kanisa aendelea kama kawaida. Joka nyanam uwinjo nyakwara Simba. Oloso kuonde moko mulo nyaka mag jokanisa. Apani ok obedo kuom jokanisa nya nikech onge jakanisa kae ni kata pastor moro. Apani abolo ji chieng' mabolo gi pastor Nerea gini mondo mi utwerru ka. Nikech muma muma wacho ni weche moko nitie mag piny kaendi ma koro nyaka wawe wang'i mana weche go eko mag polo kokadho kuom Yesu Kristo. In to kwe wacho ni mondo kanyo bende wadhiye wadhi waki wakik wakik wakiki wadonje e gik mopogore opogore. En mana yudo en mana yudo en mana yor yudo chang. En mana en mana yor yudo chang we wawe gi kanyo endo ka wadhi e yueyo. Ma en duond Luo. Ka in gi penjo moro amora or Nyakwar Robert ang' noweni namba ne kanyo endo mondo mi koro utwerru kode. An adwa mana ng'eyo ni to gik ma koro gitimogi, gigi eki ang'o ma moko itimo gi ng'eny gi e mudho to owacho ni en ok otim e mudho en gi nonde. Kanisa winjo kowacho ni odhiye to oja ojathieth. Othiedho gik ma oketni matek go. To komachielo koni be wang'e ni Yesu Kristo oromo. Nowacho e msalaba ni yote yamekwi yamekwisha. In mari ni endi kwaduogo to ibiro nyiso ni to koro idwaro mondo mi wakete kanye. To sama koro waduogo no endo nyakwar Arawo, in iparo ni gik ma itimo gi eki gi higni ma in go gi ibo timo gi nyaka karang'o nikech inyalo yudo ni samoro ka bende itimo yath ahinya to omiyo kari ok bed maber. Wabiro loso weche mag kari. Erokamano, kik idhi mabor. Erokamano, erokamano ahinya ka koro kiriwri kodwa kendo sani endi wantie ka gi nyakwara Rawo Simba. En wuod ga, en wuod Gwasi. Magunga kocha. Magunga kanyo. Kendo owuoyi ma wuod Adwen. To bende ojathieth mar andiga mathiedho juogi. Ok ni roho en juogi. To juogi bende en roho. Nikech en ma ogaidi. To jothieth mang'eny kata mier mane itime thieth mang'eny kata king'iyo mos itimo nonro mari kata e gwengewa iyudo ka kuondegi ok ochung'. Nyithindegi ok nodhi maber ahinya. In ithietho pod in ng'ama tin. Ok iluor ni e nyime kuro kari ok nobed maber. Apenji. Namba achiel, gi higa ma an go sani, ok ang'ama tin, ang'ama duong'. Mano namba achiel nikech an gi dhako, ang'ama duong' gi joga antiere godo. Mano ok ang'ama tin. Mano en chik namba achiel. Chik namba ariyo wacho ni nyaka kik ineg ji. Mano jathieth maber. Mano mondo kare otim ang'owa? Kare odongre. Kinego ji kari ok dongre. Kirano ji kirano kirano mbele nyithi wegi kari ok dongre. Kopo ni oluongi oluongi kata arambe moro ok iyie dhi arambe no. In in isiki ichieno mana nyithi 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 wegi masomo ka ineno ineno negi mana marach. Mano achiel kuom kari ok dhi timo ang'owa? Kari ok dongi. Koro abiro kuom nyakwar Arawo kama. Nyakwar Arawo koluongi arambe mar nyathi sikul nyakwar Arawo dhi. Nyakwar Arawo koluong kodhi kogik chieng' sabato nyakwar Arawo dhi. Nyakwar Arawo ni en gi nonde maber kabisa. Thiedho ji be othiedho ji. Kanisa be odhi. Ang'o mona dhi e polo? Eh? Kwani polo ni mane otiko madhi e polo? Ah, giga giga pana ase asedhi asedhi. Pani isedhi e polo. Wan joma dhi chopo gokinyi. Nikech joma ng'eny ma gin joyien kata kuonde ma nitime yien, iyudo ka miergo ok gidhi maber. To wacho ni jogo eko gin joma samoro ne tiyo tich mar ketho kuonde jomoko. Ne gin mago joma ne koomne niya ni lwarna ng'ani, olwar alwara, lwarna ng'ani olwar alwara. Lakini wan wuorwa ne thietho, kwarwa ne thietho, ne ok oneg ji. Koro omiyo an sani an be an athiedho athiedho mana ji. Maneko kata ah. kar nego ji ni uonge. Ah, kanyo an aonge, an athiedho ji. To bang'o matres. Eh, lakini jakuo To kata kobang'o matres lakini nege mok wanege. En obang'o abang'a for lesson. Koro kiny kik ochak otim ang'o? Kiny kik ochak oduogi. Lakini wakonye ok otim ang'o? Ok otho. Koro matres ni Nikech inwang'o niya, samoro struggle nyo in gi dheri moro achiel to obiro obiro kawo dheri to otimo ang'o? Odhi godo. Koro ng'ani kata kobang'o matres rach yawa. We ng'ano bang' matres to, to, to duok ni dheri cha. To kata kopore ni iro ng'ato siko oroni gik moko e dendi mang'eny kabisa, siko oroni gik moko e dendi kabisa. To koro ng'ani kichako iduogo gigene kodok fire, kosa ga, kosa gani? Uwinjo gi achiel kachiel, maendi en chenro mar duond Luo. Kawuono ni wan gi nyakwara Oseminjo koloso kaendi, kendo oloso kaendi gi authority kojiny, kendo oloso kaendi gadier ma ok apar ni en adier ma maber. To winjo kowacho ni jama jabang' matres obang' abang'a. To ng'ama bende biro bedo ni koro ni kwanyo kwanyo pot rabolo e ndara, mm. kwanya kwanya. To in itimo ne ng'ato kamano nang'o? Eh, gima omiyo ka ng'ato otimona marach awuon kwaro abiro iri mar mondo mi itimne marach nang'o? Eh, owuon owuon eh, nitie wes moro ing'e ni muma ba ang'eyo nitie wes mawacho ni ng'ama ok dhi kata puodho ok oningo otim ang'o ok oningo chiem iwinja kata mana sani in odhiambo masani ni kopore ni ok ibi ibi e tich ka chiemo ok oningo miyi oningo bed ni luya oningo bed ni luya chwerini iwinja to koro ng'ama dhi kawo mayom cha en kochamo kobango mar test kosa iko wapi koro beng'a beng'a obeng'a beng'a nikech ok odwa tiyo matek eh wach machielo mantiere adwa ni mondo mi koro wang'i ane in seche ma idhi ma itiyo wacho ni gini endi en gima en juogi Juogi ni entie gi nengo migoyo. Igoga nengo. Eh, owuon owuon ing'e ni tich matimo ni an gi an nitie kaka i director an an gi lang'o. Lang'o gin e juogi. Gin mag director niya ng'ani omiyi siling abiriyo ama ng'ani otim kama kama. Koro ing'e mano koro nitie kaka itime kanyo to ng'acha juogi go nengo. Yeah. Ma in nengo mibiro go e gimoro amora ok ing'eyo. Eh, lang'o ema go bei. Koro nyakwar Rawo. Iparo ni e Gwasi kama iaye cha, mane kwaru thiedhe. E gweng'u no kaka ineno ochal no. Be nitie jomoko ma be chal kodi kama matimo weche mag thieth? Eh, ah, an gosiepena mang'eny ma mathietho kocha. Gwasi kocha nitie jothieth. Gwasi ka kama nitie jothieth ma jothieth oa Gwasi. Yeah. Ma anyalo kwano nigi te matiek. Ka Gwasi ka kama koth go town kocha to ka koth ogo. Nwang'ore mana Gwasi. Ajuoke ma koth nwang'ore mana Gwasi. Kanyo kama kama gintiere Kenya ka mzima. Eh, ajuoke ma koth nwang'ore mana Gwasi. Ajuoke makonyo ji kaka rawo gini kama nwang'ore mana Gwasi. E, Nyamgondho gini nwang'ore mana Gwasi. Ajuoke odhuro suba. Nyakwar Rawo, adwa ni mondo mi gik ma in go gi te, gi nguvu ma in go ni te, iwe gino mondo iduog ilem. Erokamano jaduong' Nick. Ing'e ni kata mana sabato mokalo nadhi e kanisa. Ooyo, ok ni koro idhi e kanisa, koro ibiro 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 nyaka yalonwa muma. Eh. Oh, wach ma yalo muma. Yeah. Wach ma yalo muma kata sani kimiya muma to aparo yalo ayala ne, ne oganda yudo nikech aparo ni be ginena. E muma yalo ayala. Koro tama kaka in iwacho ni in gi lang'o to lang'o ni ema loso kodi. Lang'o ni sama loso kodi nitie kaka joyath jang'o rwakre ga. Mineno ka ng'ato oketo gagi oketo kia tunge ang'o ma kinene to en aena ng'ama lich. Samoro waneno gi nyaka e movie mag Nigeria. Rwakruogni en ga mar buogo ji kose en ga mar en ga mar mbi mane ma ng'ato udwa ga ni mondo ang'o motim nikech karomo kodi kaka ichal ni kanisa ni ja ni jathieth ok abi dewo awacho ni magi magi onge. Amiyo nyaka ji rwakre gi gika. Nitiere ka koro awuoyo mano koro awuoyo ka sani. Akwongo awuo nyakwa akwongo awuo kuom nyakwar Rawo mokwongo koro eka adonjo kuom joka. Eh, mabe samoro ok adwa luongo nying ng'ato. Ibo ni samoro achwo wang'e ahinya. A nyakwar Rawo bet ka aromo gi ji ma mabet opogore opogore. Nitie offices ma sama idonje mopogore opogore. Ni kaka Zanzibar kama ncha nitiere kocha, ok nyal tho donjo offices ga kopore ni irwakori gi tunge dhok go, irwakori molil, irwakori magalagala. Offices bila ok nyal donje. To be kata mana muma ondik niya, ni kama ler no, kanyo kama chiegni gang'o? Gi Nyasaye. Donge donge ondik kata e muma kosa ok an arayo mawacho, ondik e muma niya, ni kama ler nitiere no. Kayo be chini gang'owa? To bende kopore ni irwakori maler, to kata kopo oteri kuom ng'ato ni ni kabiro thiedhi, to lerna cha, iwacho ni ah, asetimo ang'owa? Asechango. To samoro oomni ng'ato, tik kende ma ng'ato odonjogo kanyo tik kende, dong' osenegi. Iwinja? Koro kod nitie rwakruok moko mar samoro ing'e ni lil mineno ni, ing'e ni ofuato ji kata mana e kothu. Kopo ni kothu ne lil, in in lil ni chweri ga chweya kamano kama kabisa. Sijui nitie ga koth lil. Eh, nitie nitie. Mano kodhi malich. Koth lil ma kanyo ji lil alila. En in en ochwere kamano. Iwinja. Koro kod nitiere jomoko bende rwakore rwakore magalagala to ng'ani kata gima ong'eyo bende onge. Ka ng'ise mani omera to odwa nyisi ni ni samoro gira monyola ok iduokna. Ng'ani kata gweno kende onge kar ko ng'ani oduokoni ang'o? Eh, kanyo bende wanyalo ga wacho pile pile jothieth wacho niya ibi abo loso ni kaka in sani gowacho ni ing'e loso ne ji mwandu Eh. ni loso ne ng'ato ma ng'ato mwandu ne bedie Eh. obed gi mwandu Eh. ng'ato penji ni in to in to mwandu ni ni kanye in ko mwandu in gang'o mo idwa lemo idwa idwa loso ne ji mwandu ni in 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 gang'o Mm. eh in ke iyudo ka diri ng'ato kata mana wuoche onge go Ng'ani onge kata wuoche, ng'ani kata mana ng'ani wuotho ng'ani ng'ani wuotho ka mwande barabara jaduong' ni kokelo. Yeah. Iwinjo? To siku ma niya niya daktari kutoka wapi, daktari kutoka kure. Iwinjo? To ng'ani kata gweno adi otimo ang'o ka? Onge. Onge godo. Ka ng'ani oloso ni mwandu kogolo kanye. Kwanza ni kata mana lil be olil. Kaka kata sabun ma 20 ma ng'ani ok lo onge go moloso. To samoro ng'ani kata dhako onge godo. Odwa nyisi ni niya ni odwa duoko ni dhako moringo. Ka komba. Kobe mari mari onge to duoko ni mari. Ya, lakini jaduong' ni eh, piny jothieth piny masani otimo ang'owa eh, bet obago ji yawa kia kama gichome kia kuma ka kuma dieri dakteche minondik ni kia daktari kutoka wapi daktari kutoka wapi jogi wuondo jowa mapok odoronwa Intie wacho adier. An gi omiya wacho adieri, awuo korka kora. An an gi nonda, joma asethiedho bende ng'eny nyaka Tanzania, nyaka Amerka, nyaka kure. An, an athiedho ji kamoro amora. Iwinja? En mana nyakwar Arao Simba pod eh, watwa pod onge kaka dakika moko madhi ariyo obiro miyi namba ne ubiro winjo joma joma nyalo dich kod wachne nitiere madwa mondo mi bende openjie weche moko mang'eny kaka itimo. To ei mae ane manyasi bende itimo manyasi mar nyaluo kose gigi yedhe nyaluo gi be in be nitie kama wacho ni ang'ane to koro gima kama kama chalo chira imadhe manyasi kaka joluo ne timoga manyasi chon mago bende utimo. Mago te antie go te. Obed manyasi moro amora ma ng'ato nyalo ma ng'ato nyalo dwaro. Manyasi moro amora. Ing'e ni manyasi be ok en manyasi. Before kapok ng'ato biro kuomi ni dwa manyasi, ing'e ni to manyasi ma a to onego bed ni idhi ang'owa e tuo mane, ma to onego bed ni idhi e tuo mane. To gi dho mama, idho mama dha manyasi ni an onyisa ni madhi amadh manyasi. Mano pod ibo mana nwang'o problem, problem, problem. Koro manyasi nitie mana kaka manyasi go dhi. Nitie manyasi mar dipo, kamano, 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 kamano. Gipogore, gipogore, gipogore kamano. An gi mwanduna. Ji nyalo biro kwalo. Ige, igeng'o ga. Eh, yawa mang'eny rito kamano gikuong gine gi wang'gi. Koro ka gitimo ang'owa, jaluo mariek ikuong ilo, iloso ng'ama nigi di, iloso dipo mari iwinja ma kata kopo ni ng'acho biro kacha to ng'acho chung' achung'a kanyo ma ok tim ang'owa kiny iyude mana kochung' kanyo. Koro ok otim ang'o ok odhi gi mwandu ni cha. To ok irit ni ne koro kichak itim ang'owa ilosi. Iloso ra iloso dipo ni chuth. To saro be isaro ji. Gimoro amora timo gimoro amora manyalo kelo ber ne ng'ato aloso. Koro ng'ato isaro nang'o? Donge aloso ne mondo mi wasigu maricho kik tim ang'owa kik gawre kuomi. Mano bende ni eh, mano bende ni achiel mar kedo kod jowasigu. Ya, maga chi loso dendi mana kopore ni idonjo kamoro to in gi mbi moro ma kaka arawo arawo kama ibedo gi mbi moro mana kopo iyiengo piny. Ha? Idonjo kamoro ichapo ground. Kaka sani wachomo wachomo mbele ka wachomo campaign matek mbele ka. Jaduong' Nick eh, nitie kaka iloso piny to ng'ato ka ka piny e yo mayot. Nitie kaka iloso piny. Ma joma telo siasa gi ng'eny gi biro ga iru. Ya, wadil kodgi mang'eny kata mana ok e Kenya ka kende, adil kod mana Tanzania kocha adil kodgi mang'eny kabisa. Eh, kaka in ing'e na anja adonjo awinjo ka Embakasi North kuodhi kabisa. Iwachi kocha seriously. Asewinjo nya ya Tanzania awinjo ka iwachi kabisa Embakasi North. Eh, mano koro juogi juogi go ema koro nyisi. Ah, ah, osenyise ka la la lang'o ni go ema koro Lang'o osenyisi. Lang'o ni go ema koro nyisi wach mano. Je, je Embakasi North osepuodhi mano gima ang'eyo. Kwara tiek show ni endi chiw namba ni loso gi joluo mondo iwachnegi wachnegi ma in go mogik. Mar Embakasi North no wabro wacho. Mano koro lango ni go koro osechako keti kuoma. E studio ka an doneno ka an pok osara kamoro amora. Jo jo mocho ni sara do ndenda ok osara. Oteku modwa miyi koro oteku kende ma kasemiyi to koro aweya. Oteku malendo ni doneno doneno koteku ma Nyasaye nomiyo malendo ni doneno ka lendo go maber. Nikech in gara osimba. Eh, ne nyikwa Ramogi Ajwang' eh, time biro ng'adwa kiduogo but eh, wabo chako duogo sani antie Kenya kaka official nya asea Tanzania ne yawa ma Tanzania awuok for jumbe moko ang'wen abich abo chako aduog kendo ne yawa ma Suba duto te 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 kama untie duto te aseto Nyaboyi Jothurwa te kama untie josuba, arokou kamoro amora ma untiere ni machiegni uru. Amiyou namba na, unyalo manya anytime. Sani antiere Kenya. Namba na en 07 08 44 71 39. Piny ka be aneno koringe, iluongo ni namba na en 07 08 44 71 39 Fred Opundo. Awuod Suba Gwasi. Eh, awuoro. Awuoro nyaka lang' ma koro fwenyo wach Embakasi North kuoma. To we alendi, ajalendo. Piny ema yiero ng'ato. Ne jowa te maneno chenro ni endi, ma endi e nyakwara Osimba, magi be gigi be timre ei Luo ka. Koro iwinjo ni ok en kutoka Zanzibar, ok en kutoka Kitui, ok en joluo gi be nitie ma ong'e yath, mong'e manyasi, mong'e kaka inyalo tim gik moko. Emomiyo wacho ni duond luo kaendi en kama wawache weche te, wasomo paro te mag joluo mondo mi wami joluo obed kod ng'eyo, gibed gi nyalo, to gibed gi bende gi gima iwacho niya, ni gin jogo eko mane gi wachgi. Koro e weche ma nyakwar Arao Simba owacho kanyo go eko, in jawinjo ne wan gi chenro kaendi mar duond luo kawuono ni endi kane walose e weche gi eki mag thieth ma bende ithiedho kod jowa ma gin joluo sio kutoka Pemba, sio kutoka sijui wapi, sio kutoka sijui wapi. Waneno mang'eny ahinya gi ni ng'ato thiedho nyaka nyaka ng'eng'. Ng'eng' be ithiedho ni en tuo. Ah, tuoche go duto te athiedho te, nyaka obed ng'eng', nyaka obed fuwo, nyaka obed nitie kilosogi, nitie juogi mar ng'ato cha. Wabiro tieko chenro gi. Ng'eng' en tuo, koro nyaka thiedhi. Ero uru kamano wachako warom kendo e chenro mar duond luo. Otek to onge wach.